between jo siasa gi jo professionals. And professional ma deal gi facts. And jo siasa ing'eyo ni Oluoch an a board member ma National Housing Corporation. Man and the principal agency ma sirkal e weche mar gero ute. So weche mar ute ma osiepna ma wacho ni I understand very well. I don't know ni county ne mar Kiambu nyoche kawa visit governor ne about 2 weeks ago Wamatangi. Mawa discuss go weche mag ute kaka wadwa expand ute mibroge kanyo. Kapo ni en gi problem ni jo ward ne poko yudo. To ang go gamba ka bange mondo make sure ni kech woodwa ni kanyo. I make sure ni kama entieno be you wood wa yude gine. Ute they get problems manyo nitie e weche mag ute gi nyo weche manyo ni court. Tingeni court nyo se decide no oye ni the act mar affordable housing timore maber. President said launch gero ute all over the country. And gero ute ni oken mana chiwot kende. The fact no miyo jo wa teach. The fact no miyo jo wa matimo hala chance matimo hala is very important. The other thing enni ute pode gero kore kibru chiugi. So therefore the rumors ni say usu ute go is neither here nor there. The other thing enni process marbu mayangu is well articulated. Anybody is interested in ute go can get them. The other thing madwa wacho ni in the education sector again, more new funding model, more universities, the technical institutions, and the good thing, and most of these universities, you don't need your tell money thing, new ginjulu. Anazero most of them. Sani sirkal new secretary a committee, matemu review ni problems magamanya ntie which mag banding. Many ntie poni ntie nyithindo moko manyoko yudo pesa. And kiloso gi student leaders go sani, they are actually tackling those issues. This new funding model will give opportunity to nyithindo modhier because philosophy master kandwani and bottom up. Okay? And then watch agriculture. To kapani onego wagiwe because owadwa ma Kennedy wuok agricultural area. Agricultural area, I'm sure niko wago kata wago kode mpaka kaka pok chako gine. To onyisa ni sani bech chiemo the piny, and part of the reason why bech chiemo the piny en mbolea gi support ma sirkal ne osebedo ka miyo the agricultural sector. Me wacho ni kata ka en mbolea mabande amano kikuoyo. Definitely there were some certain problem, but most of them there were problems, there few incidences. Majo mane sabotage that process, but most of the area jo manentie mana yudo mbolea gi ki neno harvest gi o improve because they got the right mbolea. Kamano kind gik mamoko mathoth bende ma sirkal osebedo kata ka chwalo ang'e maber ni gintiere wacho ni weche mag agriculture osebedo kadhi mbele, weche mag teko ng'eyo ka pio wandai be ondike kar kacha ni gin kuonde mopogore opogore jogi te gi register mana profits kama gintie. Debe ni piny Kenya otegro mane gima wachore ground bende geni ang' oyud wach mogik waduto kama ntiere kar kadai kadonga achiel wati kode maber odhiambo ke anadwa na huwa raka second mro prade ka wacho ni ya wakili awinjo ko wach ineno